yiena mondo awache wach moro kuom Tom kizungu luongo ni he probates and reprobates. Tiende ni nitie gimo wacho to gimo chak pingo gimoro kendo mano osewacho. Owacho ni it has been confirmed ni pesa mar exams ogol. But ochako wacho kendo ni gik mwawacho mag budget go mago pok okal. Yet weche mag fees mag examination go are part of the budget policy statement manyombadi okol. Koro oyiero part moparo ni berne to ochako golo part machielo moneno kanyalo konyo fight sirikal mar William Ruto. Omiyo adwaro consistency ka ng'ato loso nikech ka gigo te pod ni e line mar budget ma wadhi kalo kaka jood bura. Honorable Mbadi, Honorable Wandai, Gatandi, Machama budget. Nyok nyal bede kombeka.